Ogai maduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kwa jod bura mag Azimio mondo ket piny owacho mar Kenya Kwanza tesre ewi ka gitiyo kod omenda mag jopiny e higa achiel kende bang' kawo loch. Jod bura mag Azimio bende oramo ni idho malo e nengo ngima ema nyaka mi pek e kinde ma komiti mar twak dhi golo ripot mare tarik 22 dwe ni. Chris Owino nigi ler. Ndalo machuok kende bang' jagacheno mag loso budget mag sirikal Margaret Nyakango pedho elela kuom mar omenda motimo ne migawo mar omenda riwruok mar Azimio odhi nyime kod keto piny owacho mar Kenya Kwanza e tago maliet. Ogai maduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom yoko omenda mag jopiny higa achiel kende tok kawo loch e kinde ma jopiny to gwonyore gi pado. Akasema hadi wa sasa hajapata explanation ni kwa nini mshahara wake ambao unajulikana na umeandikwa she is a state officer. Hiyo mshahara katika makadirio ya serikali national budget inaongezekwa inawekwa 3 times. Na analipo ule wake 2 times hiyo mshahara yake inaenda kwa wengine. Sio yeye peke yake. Kalonzo mane otelo ne jotelo mamoko mag Azimio e nyasi mar choko omenda ne kanisa mar Joadwen ma umoja to e buore Nairobi onyiso jod bura mag Azimio mondo ket piny owacho mar Kenya Kwanza tesre ewi kuo mar omenda mag jopiny. Azimio leaders in parliament, please stand up with all the authority and the mandate given to you by the people of Kenya, by your own constituencies. At the county level, kama Senator Sifuna, vile ameongea mpaka everybody knows who Sifuna is. E kinde romo mare kod komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza, chieng' tich adek jumani, Nyakango ne oyango kaka osara mare ne omed nyadidek kod migawo mar omenda e report margi gino mayango kuom goyo tach e sirikal. Jameni, don't let down the gauntlet. Musilale. Because we are now talking of less than 3-4 years. Imesalia miaka za chini ya 4 years. Kalonzo bende onyiso josiasa mag Azimio mondo chiew enendo mar keto piny owacho mar William Ruto e koke ewi mano ma owacho ni kampen mohiu mag yiero mar 2027 ma Kenya Kwanza osechako goyo. Ukiangalia kila wanalofanya wana campaign for 2027. Si ni kweli? Kila wakienda hata Malukia akija, mfalme akija, it's part and parcel of what they want to do. They use it and we know maybe it is legitimate on their part. Therefore it must be, tukiongea timu yetu ya Azimio, wachane mimi tuongee na kina Ichung'wa na nyinyi muende kazi. Sio kulala. Are we together? Josiasa mag Azimio onyonore ne idho malo e nengo mar ngima ema nyaka mi peke report mar kweth Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa. Under your leadership, up to now, there are those students who have never reported to the universities kwa sababu mama zao wanauza mboga, baba zao wanaenda kwa mjengo, hawawezi pata shilingi 1,300 kupeleka mtoto shuleni kwa sababu hii serikali iliongeza karo ya shule. Hawa watu wa Nairobi wamesema mukileta hiyo report mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Na wameniambia hawa watu nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe. Si mumesema hivyo? Komitino geno golo report margi tarik 22 dweni kendo miyo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga motelo ne pedho report makamano e od bura. Siasa mag gwelo jal madhi ting'o bendera mar Azimio e yiero mar tend piny kaachiel gi mano malaro kom gavana ma Nairobi bende otimonewa. Who were keen listening to His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga, describing the person and character of Stephen Kalonzo Musyoka. The only word that Raila did not mention was that this is the next president. Sisi watu wa Nairobi
tuko tayari, na wakati wake ikifika, mimi na ndugu yangu hapa Babu Owino hatutakosana, tutajua nani atachukomboa Nairobi, na hiyo tutaenda mbele pamoja. Jaod Burama Embakasi East Babu Owino kod nyawadgi ma Westland Tim Wanyonyi gawo kom gavana ma Nairobi kod otiko maduond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.